chal gino marani nyikwaram gajwang koro iwinje e yo makare en manane kinde mabende somo budget bende japiny gombo winjo ni sekta mane ma ochuno ma bende ochune pacho kama nego beni ichiwo ne pok malach kuom estimates kata na budget maliekre nyakwaram gajwang ma bende koro nitiere oko kanyo sekta mabende ochiwne omenda malach mano kaluwore koda budget mabende ibiro bedi kisomo dochi makawuono mar hiko omenda mar higa mar 2025-2026 en sekta mano mar somo mabende aneno kanyo komi siling bilion 701.9 ka iluwe kanyo gi sekta mano mar energy and infrastructure gi ICT mano sekta motenre kod weche mag tudruok motenre kod weche mag teko e pachoka mabende omi siling bilion 500.7. Koro ista kajalo nye weche mag telo kinyo kram na sectors kakimio sectors maino e pachoka kalore koda estimates magi budget maliekre geno marani bende sene no estimates go ine no ka sectors maka magi ochiune gi pok makare hinya kalore koda kakimio gi maine pachoka e kako wachni en estimate nikech owachni mane momi sector to ahinya ka mane moket thenge ni nego bed ni dhi gimwarango ga ni ok en gimoket thenge warango ni pesa no bende chopo nikech kai bende ntiere kata komi sector no nego wanon matut ni pesa di madhi recurrent expenditure mano koro machulo gik ma itiyogo nitiere pesa di ma kendo dhiye mondo donje gimiluongo ni development expenditure matiego gik moko mantie gi rem mopogore so kata ka oket gigo thenge wadhi rago kaka ni koro sector no kata kiyudo bilion ne adi madhi chulo gik mang'eny bendo si wach nitie nyaka pending bills gik machal kamago tadi madhi kendo tiego sectors manigi rem so gimwarango kabisa ni waneno koket pesa mang'eny kendo wamor ni sani oket pesa madhi rango ka education nikech pesa no bende warango ni ka oket pesa madhi ka education nikech Basic Education Act be very clear nitiere pillars mopogore monego beni rango kaka watiyogo so wawinjo wach TVET nikech rango gik mag STEM kendo rango kaka puonj ma TVET kuonde ma rowere nyalo dhiye okete pesa koro kwarango skills gidhiye malo nikech ka TVET ka nitiere both county nitiere nyaka gi vocational training centers ko gi ma national makoro the TVCs koro mago bende wanono ni pesa di madhi mamalo to pesa di mapiny mondo waket ni nyithindo madwa dhi somo kuonde mopogore gi nyalo yudo quality education and quality education ni bende rango ni TVET gi pesa nikech wana hinyo warango ni nyiri madipoko nogamo ich machon to dwadok sama gidwa dok e school e kuonde ma gidhiegi bende agenda margi agenda bende oket kanyo ni TVET gi pesa gi bende oket nyaka ni oket kuma nyithindo manogamo ich machon nyalo yudo kuma giketo nyithindo crash mondo sama gisomo mago bende nitie koro wan warango ni mago bende go pil mondo warang dhi kata kirango ni oduong kamano to gik mamiyo ng'ato nyalo tiyo gi kuonde magidhiegi bende go warango kendo ka wan ahinya warango pesa moket nyaka ka agriculture nikech kae agriculture en koma miyo ji chiemo koma miyo ji kata bet jo gweng' gik machal kamago nikech agriculture kae chiemo bidhi chame ot obet nurturing and care inyalo tiyo kode nyaka kaka kar trade ka koro gimwarango nikech oket nyaka inputs mang'eny kabisa sani wamor di warango ni pesa oket 108.8 billion e gik makonyo e gik gender and social protection mano oket ka women enterprise fund Uwezo fund gi social safety nets mano ma kuma mine nyalo yudo kuma giyude pesa mago omenda go bebernwa kabisa to kendo warango ni pesa to nyaka chop piny koro kwanono mago bende ber kabisa nikech konyo gero alwora mopogore pesa moko bende warango kumokete community health oyudo pesa maduong' ahinya to wan kaka kwarango on gender responsive budget warango ni pesa ni odhi kuonde marango wach maternal health nikech kar maternal health ka waneno kata kuonde osiptal nyoro okete ni miyo moro no lose nyathine e police cell nikech maternal health systems ok ber imaki to kata ka nego teri osiptal machiegni to
Mosahinya Easter nenore ni chal ka gima mbui bende kelo ni achiedh nade makoni kod kocha. Easter wago ni mos ka wana iseduogo wabro bedo bende kwa winjo paro ma bende isumo kanyo. Kata kamano Molena ka Easter na loso kotendre kod pok mopogore opogore mago menda ma bende dhine sectors mopogore opogore. Kuom ranyisi sector ma bende nawacho ero Easter oseduogo. Samoro Easter kapoka wadhi gi thoro wach montiere go. Inyalo mna dhi nyime Mosahinya. Oh, mano koro mtandao, mano koro ICT do. No awacho ni ICT bende nego med no piny kod nikech mago bende machando wa matin. To wawacho ni pesa no kata kwa pilo nego warang ni pesa no chopo ne japiny. Ta wacho gi mapiyo ni ya pesa mabiro ne japiny kata bar somo mar TVET kata koket 701 billion nego warang ni keto nyaka crash manyalo konyo nyithindo manyiri mogamo ich mapiyo donje e kuno. Kendo wacho gi mapiyo ni agriculture. Waneno ka sector mopogore opogore keto gik miluongo ni aggregation hubs. Aggregation hubs giko ket ka agriculture ka dwaro mondo youth matiyo kata in youth in sustainable agriculture, youth matimo value chain addition gik machal kamago. Nyalo yudo aggregation hubs gi magitiyo youth marawera mamiyo gi mayowuoyi gi mantie gi ng'ol mopogore opogore. Koro budget gi kwa wacho nego bed ni wanago ni budget gi kwa timo nego bed ni konyo japiny ibed gi ng'ol, ibed ni onge gi ng'ol, ibed ni rawera, ibed ni kumora mora ne ni kon. Erokamano. Erokamano ahinya Easter. To bende Molena kata mana kwa dhi nyime